Erokamano Sharon. Duoko mar penjo adekgi, penjo ma Juliet penjo koa Wendo, kata e wach ma bande golasi, to kata mana e wach mar joleba marongo. Duoko gi dwa chalre en duoko achiel manigi point adek e iye. Ma mokwongo nachako kawacho ni tich abich manyokalo ni nyokel staff manyien e revenue collection. Ka kosetim interview nyokelgi to gimomiyo okelgi maduong' en ni en adieri makende kendo ok wanyal wuondore ni moko kuom joma noketi mane choko osuru chon samoro nok choke e yo makare. Koro by kelo joma nyien en teko manyien mondo mi koro ochok revenue maber. Mar ariyo, sirikal tiyo koluwore gi chik. Koro assembly mar county ma Migori nyocha osekalo chik miluongo ni Migari County Revenue Administration Bill mane nawacho motelo kacha ni board iyiero sani madhi ng'iyo weche mag chokro mag omenda te e yo makare. Aeto mogik ei wachno en ni automation kata tiyo gi technology dhi konyowa mondo wamed target kendo wasekete budget. In fact, supplementary mar ariyo nyocha wagole from 450 million watere 600 kendo kaka nawacho cha wadwa ni odhi mbele mondo mi wati gi omenda go kelo ne jopiny services. Erokamano ahinya. Mana kwatieko, sa ng'ado awa. Kendo mano dhi mbele. Erokamano ahinya. Mana kwatieko. Dr. Lima, mana wachni mogik kwatieko nikech sa mayowa wang' onego bed ni watieko chenro. Oh, okay. Erokamano. Erokamano, erokamano Sharon. Mogik daher wacho na mana chomo wi wach moro ni county government ma Migori ko partner gi Kirdi ei ohala kacha cha okelo gimiluongo ni aggregation park kata industrial park ma wadhi keto station mare Makalda Nyatike kacha. En program ma already dhi mbele ma kanyo jo ohelni duto te, jo ohala matindo tindo te, wan gi gimiluongo ni aggregation park ma sirikande ni osekete 250 million kendo kapok obudho governor dhi yawe kendo ok mano kende odhi yawo mamoko mondo mi wamed bero timo ohala e Migori County kendo mondo mi through mano wamed godo timo maber gima nomiyo jopiny oketo sirikande ni ofis mondo otinegi kendo tiyonegi kaka gidwaro. Erokamano ahinya. Wago erokamano ahinya kuom yudo thuolo Dr. Oscar Olima mano jagoro e county ma Migori kanyakla kod